Isebedo king'iyo lai maru mar SHA ni kata system mar SHA. Osiptende tiyo kode nade sani. Osechopo nikech wan kodi kaka ni wacho ni ok onego bed ni osiptal oro ji manyo yedhe oko. Ok onego osiptal bende ikwayo ji pesa kata seche moko onego bed ni gikwayo ji pesa. Osechopo ata malo marom nade mar osiptende winjo gimodwaro kaka sirikal. Aparo ni wasedhi maber kabisa kendo aparo ni kata mna in Trevor, aparo ni iseneno ka ywak dok piny kabisa. Ywak ne ng'eny kane pod ok oyiera e migawo mar thieth, ywak ne ni malo kabisa, to ndalo cha ywak ne nigi jopiny. To kakoro kendo wadonjo waloso weche mag jopiny to kendo ywak ochakre mag osiptal. To aparo ni neno kaka ywak dok piny, kendo sani weche to pod bobet nikech system ok nyal bet, Rome ok ger dichiel. To kama okang' ma wasekadhe, waseketo system koro en stable. Weche mag kaka onego bed ni thiedho jatuo bende oseket maler. Kama koro wapuonjre maber gi osiptande en kaka onego gitim kaka onego githiedh jotuo magindike system mondo waduok gima waluongo ni rejection piny. Nikech osiptende mang'eny ne dwaro timo shortcut. Samoro ng'ato odhi to mama osenyuol to ok oketo iluongo nang'o otas manyiso ni nyathi onyuol, waluongo ni birth notification, kata ok ondiko notes mag thieth. Koro mago ne miyo osiptande mang'eny gibedo rejected. Kosebedo rejected to gichako go koko. Koro mano bende waseketo ma ka gigo onge to gino ok nyal dhi e system. Koro mano ineno ka koro oseduoko ywak piny. Sani jok ma tin kabisa mawacho ni gigi ok dhi. In fact, osiptende mang'eny kata osiptende maga kaka Kenyatta sani gigi dhi adhiya te nikech koro waseduoko kaka puonjruok mar osiptende mane miyo gi make mistake. Koro sani aparo ni wantie maber, kata nyocha wan e Senate aparo ne uneno kata mna in fact chairman mane mar komiti wa mane wan go e Senate no ne Sifuna, kata en opuoyo gino kabisa mowacho ni gini gima bere moloyo. Ma aparo ni bende ne ji neno online kata kopenjo penjogo to waduoko penjogo, to kata mna jo od bura wa bende neno adier ni wasedhi okang' mabor. To nitie kuonde ariyo ma pod onego watim nikech japiny to pod chandre. Mokwongo en nyiso japiny gima onego tim ka osiptal chande. Kaka kawuono an gi kes moro ma bende oa Madiany Uyoma, to oornago gi osiepna moro ma owachona ni ginene ni mondo akony mama moro ma owachona ni daktari, kindly do some reference of a fate of nyako moro ka iluongo ni Caroline manobedo detained Madiany female ward over cash payment despite having SHA cover. Ngano osiepna ni luongo ni Santiago nyakwara Bella ma Uyoma. Koro ooro na message ni to namba ne ba ongego. Koro ingeni in fact Santiago ka duoki lakini gima a respond ma case no oginene olosi. Ta yudo cases gi mang'eny mimako ji kama. Koro ineno kaka case ni ne kane wang'iye e SHA to wang'iye e osiptal, mama ni ne nigi SHA to dhi Madiany kacha to jo Madiany ok oketo ni en gi SHA, giketo no onge gi SHA to en go. Koro gichako gima luongo ni treatment. Mano gitimo kuom ng'eyo koso? Samoro en kuom ng'eyo, samoro en kuom kia, lakini gikoso ne. Koro kane gisetimo kamano to ing'eni sani kidhi osiptal mora mora to in gi SHA, kichako thieth kama indike mokwongo cha nyaka ndik ni in gi SHA. Nikech koponi sedhi nyaka tung' mosethiedhi onge kaminya mede kinde kanyo ni koro ka in gi SHA. Onego bed ni thieth chakre to rumo ka wang'eyo ni in gi SHA. Seche midonjo no. Koro kaka mama ni ochuno ma wuoyo gi chief officer magine magichung' ne osiptende gi. Nikech makosa en mar osiptal, makosa ok en mare.
Koro giketo mama ni ka, to koro ing'e ni ok ginyis mama ni adier. Koro gin giwacho ne mama ni SHA ok ti. To ene manok gindiko ne SHA. To ene manok gindiko ne SHA. Omiyo jopiny be nyaka ng'e nikech koro seche ma gidhi e osiptal nyaka ging'i ma ndiknegi ni gin SHA. Kanyo ema paro ni pod wan gi tich mondo wapuonj japiny maber asto waketi yo ma kaka koro gima notimre ne mama ni e osiptandwa Mama Diany kik timre ne ng'ato. Mano mokwongo. Kech koro mama ni ochuno makoro wachuno osiptal ema koro owev nikech wan kaka SHA koro ok wanya chulogi nikech ok gideclare ni en go. Aso mar ariyo, mama ni bok ginyal chuno mondo chul pesa nikech makosa en margi. Donge iwinjo kama wacho no maber. Koro kanye ma pod wadwa puonje japiny nikech nitie osiptende mang'eny kabisa matimo makosa no. Samoro gitimo makosa no mondo gikwal. Iyudo ka koro isemiyo kata osiptal pesa cha, to osiptal pesa cha ing'eni koro oketa ni in koro ionge SHA, koro idhi kamano to gin to gikawo pesa no. Koro nitie mibadhi moro kanyo osiptal. Mano mokwongo. To ing'eni magi cases ma are real. Kaka mae otimre saa 3 okinyi kawuono. To an gi cases gi karibu 7 kawuono. Matimre kama moro bo timre yo Nyeri kocha, moro bo mia koa Kakamega. To magi ing'eni mna joma choponwa. Koro nitie tich ma pod wan go mar nyiso japiny gima onego tim. Makanye ma wadwa chako koro mondo watemo ni mondo kidhi osiptal to japiny oyud message. To joma nigi SHA adier machako to yudo message no. Koro joma iwuondo ni ionge SHA ni wadwa ng'iyo kaka osiptende te mathiedho ng'ato wayud kaka wanyaoro ni ji message mondo wang'iye system ka gin gi SHA kata gionge go mondo osiptande kik wuondgi. Mar ariyo, gima onego bed ni pod watimo kabisa mondo koro wachope okang' maber en ni wang'i ni to japiny oyudo thieth modwaro cha. E kama ni wacho ni samoro jomoko biro to ithiedhe to ok miye yath. Koro kanyo bende pod wang'iyo. Wase ndikre gi county government wase ng'iyo ni jok madonjo e osiptal onego bed ni kidonjo tithiedhi, tipimi, timiyi yath. To wang'iyo ka jomoko donjo to daktari nene, titere lab, to ka koro chopo kar yath cha to onge tiyore oko. Koro wan to waseloso KEMSA, wase sign gi osiptende bende, but nitie kaka onego pod watim mondo gima wawacho ni otimre adier e osiptal nikech kanyo pod nitie gap matin. Ada tieko wach mar SHA ni leki mondo koro wadonja ne wach mar